wadhi okang' machiel achiel kachiel nyaka kama nyogwang' nitiere. Onyise jopiny go miembe noweyo jaduong' thagore. Nyogwang'. Yes. Ler ne jopiny. An kawuono ni abiro ma serious an miluongo ni Nyogwang'. Amor kuom ja studio chene miluongo ni ng'awa? An iluongo ni Mark. Olelunga. Ayie kodi kuom kela e studio ka mondo mi awuo gi jopiny. Okuongo jaduong' mon waherorego sana. Momiyo nwanyiewo nyaka angolo machal mineno ni. Koro gimomiyo nwachwanya gi jaduong' en niya, ne wan gi wuoyi moro niya, wuode miluongo ni Aton Tabule. Kane wan gi jaduong' nohero gik miluongo nang'o, josikedegi. To kaka nohero josikedegi, mage mamiyo sani ne ochwanya gi wuoda ma iluongo ni Aton Tabule plus jaduong'. We ang'adi matin. Nyuwe watin jaduong' nohero ang'o? Jaduong' nohero josikede kendo kanyo jopiny ok aluor mar wachonu. Agombo ni ler ne jopiny ni josikede gin joma chalo nade? Josikede gin joma nigi kuonde miluongo ni, ineno kuondegi? Yani gin gi gima something that can show back. Gidho Kisungu. Nyogwang', skul bana no kane dhiye, nichope klas adi? Onge sida wan klas 8 nowachopo klas 8 machon. But kata bedo ni klas 8 machon an jaduong' noherorego sana. Jaduong' nonyiewona nyaka angolo mineno ni, emomiyo ahero jaduong'. But timbene ni jaduong' ohero skat, kasto gima rach kode ni jaduong' ok nyal kata miya siling' 5. Kanon ka jaduong' ng'ama miya siling' 5 per day. Nomiyo adwa hero nyaka wuode miluongo ni Aton. Nada penjie. Penja duoki. Nyaka ne uweru gi jaduong' osekawo kinde maromo nade? Jaduong' nyaka werego. Budho to sebudho matin ok anyal recall back. But kata kamano nyalo temo recall back gik manotimore. Nyaka wabed gi jaduong' e higa mar 1954 cha. Nomiyo waherore gi jaduong' sana. But gima nochwanya kode ni en jasikede. An adhi yudo wuoyi moro ma serious, jaduong' moro maber mamiyo gik moko mabeyo maonge sida. Nyogwang' nyaka gi sani to koro in kane? An sani en mana yo India Dubai kocha. Ok ine ka sani wang' ni aduogo ka wang'a lando. Makata be denda yo mana nyaka tachikore. Koro an jopiny adwaro wuok ka weu niya, un temuru wuouru gi jaduong' no konyalo yudo dhako moro. Omanya nyuom kata chiega mar adek. Jaduong' oseti, jaduong' ok nyal yombo sani mane ber ka koro bede kode. Koro ineno nang'o? Dong' idogi bede gi jaduong'. Onge sida wuouru kode, konyalo yie. Abiro duogo. Sawa. India kono be wan maber, nyocha aringo nyaka gi Ramcharanteja. To ni inde nyocha ringo gi? Ramcharanteja ne en gari? Ramcharanteja ni ok en gari. En ineno jomoko mane timo ngum ni diska. Mage gin. Wuouru gi jaduong' kata nambane nyise niya nyiri ng'eny ohere josikede go. An puonja sana. Kapok otieko to in nyaka ere coordinate gi jogi. Nikech wacho ni somo chopo klas 8, English wacho kodgi koso dhok mane wacho kodgi? An amit nyaka Kiswahili. Nikech inde to ok wacho Kiswahili, wacho English. Koro English bamite. Nyisa kata English achiel minyalo wacho. Koro kanyise ni an recall back. When I recall back, the time I am say, yani the old grandfather. Ana mitiga kikinena. Sa koro ber ku iduogi bedo gi jaduong'. Onge sida jopiny wanere uru ka jaduong' ohera obiro chako nyisa. Sawa. Yawa.